Penye ni kose nitiere dhano ma important maloyo moko kata kamano dhano duto romre. Fredrick Osuru bende wacho ka ino yaw Regismos na Okil Joshua shida maduonga gi jotendwa mawuok e piny Luo manitiere sirikal en wiro jatend piny mo makata gi wire mo e chilo oko badhogi. Asebedo ka aluo twak mar Joshua Nyamori kata mana e Citizen TV. Onge kama osewacho ni sirikal rach ochopo sama jotendwa e piny Luo onego chungi adiera ka ber to ka rach to racha. Weuru siko ka uwuondo oganda Luo nikech untiere sirikal kata usiro jatend piny. Adiera makende nitiere rowere mathoth mane sirikal olalgo nyaka sani. Olalgodo nyaka sani. Mano Fred Osuru and Dandora Phase 2. Ruth Nyadjimo wacho ni it's very sad indeed. Wach kama uno litna marachari. Min mare osemenyo ma wuoro sirikal mar Ruto. Mago mana moko kuom ote manyako Ramogi Juang cholo nwa kokalero yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Ote makamago abo medo somogi e kinde mwadhi mbele kotwak marwa. Kata kamano wakili adwa nwadhi mbele kotwak marwa. Wang'eyo ni juma mokalo jatend piny Kenya William Ruto ne oyiero jogo mabro bedo kapong'o lemo mano mar jakom kaachiel kod komishonas mago mag IEBC. Jakom mar Owala mano mar IEBC nyaka sani koro wang'eyo ni en Erastus Ethekona. Commissioners ma Owal en Anderitu, Francis Aduola, Alutalala mano Mukwana, wantiere kod Mary Sorobit, Hassan Nur Hassan kaachiel kod Fahima Abdalla. Kata kamano nyaka sani koro wang'eyo ni nyinge makamago nochwal ne od bura mamalo kendo chenro mano mar dayo dhogi od bura kacha winjo bed ni chakore ayanga. Kata kamano do mamalo e pacho kae ne yudo ng'ur mano kowuok kuom jo Kenya ariyo mano moting'o kanyo Kelvin Royo Mondi kaachiel kod Boniface Mwangi ka koro gidwaro ni doho ochung od bura kuom chenro mano mar dayo dho jogo moyier kaka commissioners kaachiel kod jakom mar IEBC. Ka koro korka korgi wakili gilieko ni wechego mago mag regional balance, ethnic inclusivity kaachiel kod inclusion of persons with disability ne onge. Wang'e ni magi gin mana moko kuom ohinga e chuogo IEBC manyien e pacho kae. Bende magi gin grounds motegno manyalo miyo kendo chako wuo ko IEBC ochak manyien kose? Ing'eyo ni yiero mar gine commission mar IEBC iluwo gi chik, itimo gi chik, okay? An chik ma timo gini ne en chik mane josiasa nobet kamoro achiel mowinjo jopiny under process mane iluongo ni NADCO, okay? Now under NADCO ni paro mano gole NADCO emano dhi oloso go chik mane iluongo ni IEBC Amended Bill 2024. IEBC Amended Bill 2024 emano wacho process miyiero go commissioners gi. And process miyiero go commissioners gi chik no wacho ni mokwongo olos select committee manigi representation from across the political and regional balance, okay? And select committee ni no law say mane inclusive. Then different parties and the Law Society of Kenya, ISPAC and other bodies no chiwo representatives. Select committee ni ema then no the more otimo interviews, no invite jimang'eny no apply. Then gishot list ay gitimo interview. Bang itimo interview to ne gioro nyinge 11 ir president. Manen kuom nyinge 11 go ariyo ne gin joma inyalo yier kaka chairman. To jiochiko ne gin joma ni nya yier kaka commissioners. President chik no dwaro ni mondo ne oyier kuom ji ariyo mane onego be chairman go oyier ng'at achiel, aito ji abiriyo gi oyier ji ochiko gi oyier ji auchiel. Ma president notimo mano ma nyinge abiriyo mane president oyiero kuom nyinge mane oornegi emoore parliament mondo parliament odhi o approve. Parliament in approving it speaker nyowacho ni kaponi in gi problem gi ng'ata kuom jomoyier gi tindik no memorandum mondo wawinj pachu mondo wa make decision, okay? So one gima nyaka wang'e ni ji abiriyo kende 145 tribes, okay? Ka 45 tribes ka wadwa loso migawo manyaka jitebede to ni wadhi gedo gi migawo chiegni ji 100. To king'iyo nying go tineno ka nying go bedo spread across the country. It is actually encouraging ni kata community mosebedo marginalized kaka Turkana iyudo ka wang'ni ok ni gin gi representative to representative gi en ng'ama riek manigi experience to kete chairman aito ng'ama tin.
tiro no gandawa be wan gi an experienced person kaka Professor Duol be obete king'iyo coast be nigi ng'atgi king'iyo Rift Valley be nigi ng'atgi so generally kuom ji abiriyo nyaneno ka gino bedo spread aito the other thing en ni ji nyo paro ni nyinge madongo Nyachae Amadi Emidhi no nyingi kanyo to ken nying mapok ne ji oneno which means ni it is a process momiyo even joma pok no winji nying moko dongo an opportunity. So in my view, I think it is a very good process. But what you winji do bro temo. But I do not think ni do nyalo stop process. And in any case, kwa stop process ni the risk mawango any samoro ko bitimo year 2027, which would be very dangerous. Yes. Adwa ni mak paro no gi kanyo kalo ni adwa no ka yoyo